kamara mara ma intiere machiegni odiochieng' ma kawuono en tarik 29 dwe mar 7 2022 nono mar Oboke okinyi masani kokadho Lolwe Tv nyinga Jesse Omondi. Wach mabende koro wantiere godo kae kachago Oboke mar The Standard en ni kanyo Gachagua lost 202 million shillings to the state. Gimomiyo koro jalup William Ruto mano Rigathi Gachagua bende koro omenda mare maromo million 202 bende koro dhia kamano. After 3 years of investigation and trips to the court, UDA presidential running mate will lose his millions in the wake up of a ruling that the money from the government agencies was acquired through corruption. Wachani pesa no yande koro noyudo yor mibadhi. Wadhi ng'ane nama tuti ite mara auchiel kanyo kaka ong'inje million 19 manotimore nade 7.3 27 kod 112 maduto tero 200 to kod 2. No pay rise for president as MPs loss allowances. Jod bura bende koro mabalang mabende miyogi ni kibet ka gitwak te chule kote mang'ote chwale mar gari mago bende koro oduok goloko kendo koro nyaka gesani nitiere mana kaka ibrone kaka itimoge. Kwa donja ite maiye ibo somo kanyo siganda japiny Italy ma yande iwacho ni koro jopiny Italy ma bende nowuok e jela 1943 ma bende e gwengego mag iwacho ne gwengego mag King'ong'o mano babu chiegni kod Nanyuki. Kwa jibro somo nikech en sigana mabende koro ndikanyo kod jandiko Peter Mururi. Back and forth over pet leads to court case as a man fights for prince. Iwacho kanyo ni koro gwenge mag Nakuru kochacha nitiere jama moro mabende iwacho ni jal moro mabende koro ne odhi doho mano bang' ka koro ne ochiwo no olo jirande kata no olo siepne guoge mano madichuo mar kido mar German Shepherd mondo koro medhi oter kodhi ne miyocha mano iluongo ni Doris Mora guog miyocha. Kata kamano iwacho ni koro guogno kane osedhimo kendo chiwo kodhi kocha koro Mora nodagi duoko guok ne wuongi wach mabende koro nochuno mondo mi koro dhie doho kendo dwani mondo koro chule. Bro somo story makamano. Kapsabet old girls in plan to build 70 million dormitory mago mano somo school mar Kapsabet koro gidwa gero dormitory. IBC to meet presidential candidates over suspect forms. Duol mar IBC romo kanyo to kod jochung' e laro kom ang'wen duto te mabende e wach mar form 34A gi 34B mabende koro penjo mathoth ahinya kaka bende gone gi chapa kumigone gi chapa kucho bang' ka nosefwenyo ni nitie form 34B mabende koro ok ogo chapa to go mana A2 gimomiyo ogo A to B mondo be niketo kendo koro ok ni kare. We have not lost 4,000 kids. We bought 45,000 kits in 2007. We have tested all of them and about 41 of them are working. Iwacho ni koro 45 go 41 tiyo mana kaka ja ICT kata Michael Ouma ma bende director mar weche mag tudruok gi lony ma sani duol mar IBC bende koro wacho. Bong'eyo kanyo kaka bende koro gilero form 34A kendo kaka ibro tim kaka chak go kura chakre saa 11 nyaka saa 11 to kendo kaka ibro timore nyaka machop giko duto ma ne ni koro otim giko e makare. Legislators lost hefty allowances in fresh pay review by SRC. Duol mang'eyo weche mag osara mag jotij piny owacho bende koro nyaka gie sani omiyo koro jood bura kaachiel to kod MCAs ogol sitting allowances kata omenda mabalang' mabende koro ichulogi seche mabende koro gi network bet mopogore opogore. Jakom mar SRC Lin Bengich kamano bende koro wacho ni kata kamano nitie kaka gibiro timo lokruok mabende koro biro keti maneno ni koro kata geche mabende koro nichirito ni kod piny owacho ma iloso kokethore nitiere kaka koro ibiro go kwan kaka itiyo kod gachino to mi pesa moro mabende nyalo tiyo godo in iwuon. Ogo kae kendo gik mathoth ahinya ma bende katikine nitiere da somo ni monthly remuneration for state officers in the Senate and National Assembly financial year 2017-2018 gi 2022 gi 2023 kaka chalo. Bong'eyo kanyo kan tiyo dok chien mapiny kendo pesa mag ker bende koro medi kaachiel gi jalupne mag Attorney General jotend migepe bende koro omedi. Gachagua fails to prove source of 202 million kendo ma owito kanyo
milion 202 no, kendo mano bang' ka kod odiochieng' mano manyoro Lady Justice Esther Maina mano golo chik mondo koro piny owacho duok ne omenda maromo milion 202 ne piny owacho. Mano bang' ka koro en omenda bende koro ne oseduon account mare mondo mi omenda no ka iwacho ni kon weche mag mibadhi milion 46 iwacho ni koro ne odonjo account ne ma bende kong'eni to wuok kanye. Mano higa 2013 2014 milion 100 nodonjo account mare kowuok e migawo mochung' ne weche mag lope gi ute. Milion 65 bende nochako donjo account mare kowuok e migawo nogono mar ute. Mano higa 2014 no, mana bang' dweche 5 kende. Kind 2014 gi 15 bende ochako yudo milion 102 kowuok e tend county ma Bungoma kaachiel kod Kwale. Ok ong'e ni to donjo nade. Kendo milion 27 bende nodonjo account ne kowuok e county ma Nyeri. Account mare 2016 nyaka 2020 iwacho ni koro account meke osebedo ka yudo bilion 7.3 mano e kind 2016 nyaka 2020 ka 2013 nyaka 2020 noyudo milion 202 duto te accounts ge mago mag Rafiki Microfinance ma ok ong'e ni koro sirikal nokawe. Fate of Venezuelans unknown as police IBC say issue is resolved. Iwacho ni kata obedo ni koro obila gi IBC no osewuoyo ma giwacho ni koro weche manicha kelo ruogruok e kindgi oselosi, to koro jo Venezuela adek ka iwacho ni koro ni kanye, gin kure, oseduokgi koso gin kanye, Jose Gregario to kod Salvador Javier Suarez Gustavo gin kure. Mano bende koro nikech en thuolo mane bende noko thuolo mar penjogi sama ne giloso kod ute mag fwambo. Final dash for Western and Nyanza 5.6 million votes. Iwacho kano nyaka gi sani koro modong' mana ndalo 10 ni kende en ni koro yiero sani koro kura mawuok e imbo mar piny mar Kenya dwang'e to ng'adhi. Ruto turns to his home turf in State House race. Iwacho ni koro Ruto bende koro timo campaign mano chieng' wuok tich kendo koro dhi dok kuro mondo manyo mbulu e yo makare. Empty shelves amid unga subsidy hitchings. Wach mogo bende koro nitiere kanyo ma koro supermarkets onge. Ineno kanyo supermarket moro e Kisumu ka mogo onge, ma Naivas mogo onge mar kuon. Mogo olal. Now Sonko drugs Karua Koome to impeachment kod saga. Sonko bende koro ywak ne Koome gi Karua mondo koro ni mano tame weche mathoth ahinya. Nitiere Shan Korab politician Raila Test Nakuru voters. Raila ne nitiere Nakuru seche ma Ruto bende koro ne nitiere county ma Meri kochacha. Ng'ato koro manyo kura kodong' ndalo 10 kende to ji dhi e yiero. Weche mag tuke biro nene toke kae. Ite oboke mar The Daily Nation. IBC calls talks. Mano duol mar IBC bende koro dwaro mondo rom kanyo to kod jochung' mag Komker ma bende koro ne giywak e wach mar Form 34B ma bende koro ne bende koro ilkechiwo ler mare. Chalo sisters speak of fear and pain in filming their in their TV reality show. Mano beti Chalo gi nyiminene e show margi jogo ma bende koro neno show margi ma bende koro giloso. Giwacho ni gigo ma bende koro gikadhe ka seche ma bende koro giloso show margi kama. IBC candidates to meet over extra election forms. Mano bende koro nitiere consensus. Both camps worry. Odinga said the parallel results declaration form could be used to transmit results other than those declared by IBC at the polling stations or constituency. Ruto kwanza comes through the Secretary General Veronica Maina and led seen by Nation backed Azimio call for a meeting with IBC. Both teams confirm they will attend. Smartmatic defense Venezuela. Mano kambi mar Smartmatic bende koro IBC nomiyo oraka mar timo chwalo otese mag yiero. Gin bende koro gichung' gi jo Venezuela ma yande nomaki pacho kae. Ruto a lower cost of living in first 100 days. Wachno biro duoko ngima piny kind ndalo 100 mabiro. Ne nitie Tharaka Nithi, Meru to kod kweno opogore. Raila launches get the vote out strategy as he rallies Nakuru. Mano Raila nyoro ne nitiere Nakuru kendo koro kanyo ne osidho chenro mano mar chiewo ji mondo ji odhi ogo kura ma en go thothorio kata firimbi gokinyi ma bende koro inyise ni chung' malo kiwinjo kogo firimbi kama to nyiso ni wuog idhi go kura. Wajakoya am being sidelined by the media. Wajakoya ywak ni fwambo kod keyo, ute mag fwambo kod keyo koro kete tenge nikech mane omiyo bende koro noko nyakete kata e wach mar bedo debate kod jo mamoko bende. Wacho ni koro
bende campaigns mage mabende koro dhiyo mabende koro otimo jofwambo koro ok mak ahinya. Mwaure am the answer to Kenya also. Mano David Mwaure mabende nitie tipo mare kanyo koro nyiso ni oboke mar 6 ne oting'o jochung' duto te to kod kaka bende gitimo campaigns mekgi. Gachagua cha omenda mar milion 202 molal mabende koro government kata sirkal osekawo. Nibiro somo weche kae. Wiper candidates maintain lead in Ukambani County. Siwacho kanyo jo Wiper pod nigi pek ahinya gwengego. Julius Malobe 60 mano Kitui 61%. Machakos Wavinya Ndeti bende kore motelo ka Mutula Kilonzo otelo makweni konche mago joma laro kombego gi Wiper. Mago weche bende koro nitiere ka India West administrator found dead after her official found dead at her official residence. Nitiere kanyo assistant county commissioner ma bende no yudi mana ringre ko ode. Bosomo weche ka mathoth ahinya kendo gin weche mabende koro nuore mathoth. MPs get salary increase in latest review. Mago nitiere weche moko bende koro wach kanyo kaka mabalangi ne ka koro duoki. High altitude test for golfers. Safaricom golf tour center still and of qualifications. Mano weche mag tuke mag golf mosebedo koro kadhi nyime mesiro gi Safaricom bende koro dhi ka chopi giko nikech kinde kamano ahinya kuom kete kanyo Lolwe Tv giko mar nono mar Oboke okinyi masani kiyudo Oboke go tinyalo nono matut ahinya gi weche moko mathoth bende kosomo kata bende koro kwang'eyo nikech kinde rito masani nyinga Omondi.